kine ratira hinya mag nyiri. Bende nyiswa e kinde makamagi ngin wadak e kinde ma wayudo gimoro amora e mbui wanyalo ng'e nang'o mitimo tang'o mok tim. Jonyuol bende samoro mana kaka Faiza wacho ok wanyal ng'eyo mathoth ma bende nyithiwa manyiri gi ma yawuoyi timo oko kacha. Walosana kotenre kod bedo thuolo gi janyuol. Akeni ma en achiel kuom okenge ma samoro inyalo neno ni kelonwa midhiero kako nagi ahinya ne nyithindwa marowere. Mano kwanza ema the big challenge ma wan go. Nikech adier janyuol ni kata sani itedo lakini ng'eni ok onyali yieni ati itimo ga gino. Nikech kichako gone mbaka oneno ni ok onego bed ni waloso wachni ineno. Koro mano is the biggest challenge maka jonyuol nyalo yawo pachgi awacha mano mondo ka nyathini obiro ni bonyisi ni mama kama chopeni adwa gini gi gini apa ni they should be receptive ma ginyalo yie mondo kata konyisa ni adwa ni mondo omiya yath mar komo nyuola. Yes. I think onego gibed receptive mondo giyie nikech margi magidagino ema nyathi wuok to dhi timo gimoro kokia. Ananyiso ga jonyuol maromogo ni afadhali en hero ni mondo nyathi okel nyathi kose en hero ni nyathi ma enigo ni ipuonji tiek kinyo kel nie gimoro maber. Koro mano ema if we can help with that I think wanyalo dhi mabor. Nikech gimomiyo napenjo mano nikech nitiere jonyuol moro mabede samoro loro nega nyithigi ok gimigi kata mana nafas mado mar wuok oko mar ng'eyo ni oko kacha to chalo nade. Ing'eni kiseloro ne ka ono sedhi oko kacha to neno ni oko kama kaka ji timo gik moko kuom ranyisi kata mana nyathi obed ni nodak gi janyuol odhi dhi skul oduogo dala donge ka noyudo thuolo kata mana mar dhi e mbalariany oko kuma janyuol ok nene deno kamano bende na chiedh nade ma samoro bende wanyalo bedo kwaloso gi jonyuol. Exactly. Mar bedo thuolo gi nyithindegi puonjogi nikech iwacho ni charity begins at home. Exactly. En kaka nyathi matin isega koro nyathi matin ni kika yudi kidhi ka jirani to nyathini ka jirani kae modwaga dhiye oworo ni ka jirani no nigi ang'o ma ni kae mamiyo mama no ok dwaga nadhi koni. En mana kaka nyithindogi ging'e gigi chon from 10 years sani gin gi sim gin gi internet koro gineno gigi everywhere makoro sama janyuol nyise ga ni kik itim e kaka koro pache nyise ni koro adwa natim mondo ang'e ni what is it ineno. Koro jonyuol wegi free wegi gipenj penjo wegi kama sama dhano dhi kamoro ka gin nyithindo gite hikgi rom wegi gidhi mondo the more they learn the more ng'ato bo nyisra ni ai kaluwo yoni tabo dhi marach kaluwo yoni tabo dhi maber. Nikech ang'ini nitie kata mana nyithindo ma yawuoyi ma samoro wuok oko kacha to kata mana kodhi tema kata mana ing'eni magi wadak e piny ma iwacho ni adolescent. Weche mang'eny ringre mari kata mana dendi nigi lokruok opogore. Ineno ng'ato tema nyadichiel ni tineno kosegamo kute mag ayaki ng'ato temo nyadichiel ni itero osegamo